Jogo makedo ne aluora koro chako jiwo kampen matiyo gi gige tedo manyasani mabende rito aluora e kind jopiny e kaunti ma Homabay. Gidwaro mar duoko chien tiyo gi yore mag tedo maketho aluora machalo maka kod yien michwako. Chenro no geto mine manie kor gwenge mathothgi osebedo katiyo gi yien e yor tedo kod makaa mabende thung'o iro maketho aluora kod bende keto ngimagi kama rach. Giwuok gi riwruok ma ok mar piny owacho manyayo tiyo kod gige tedo manyasani ma ok ketho aluora mong'ere ni Nyalore Impact Limited osebedo ka chiwo puonj ne joma mine ewi ber mar tiyo kod gige tedo marito aluora mondo giwuog e tiyo gi makaa kata yiende kinde ma gitedo. We want to sensitize the community, we want to train them about the benefits so that they can improve their health and they can also know the other alternative means of cooking other than firewood and charcoal, which majority of our households in Homabay and rural Kenya rely on. If you look at the Kenyan context, over 76% of Kenyan households still use biomass, mostly firewood and charcoal for cooking. And if you look at the impacts that come from using those polluting fuels, it basically means that they are releasing a lot of carbon emissions to the atmosphere. And apart from that, studies also show that using these fuels is known to cause a lot of health issues. Pok ne wayudo pressure cooker ni tich ne tek nikech ni yudo ni seche moko idwaro ni kaka korana gi nyathi iketo nyathi piny, nyathi ywak, ifuadho jiko, sometimes ka in gi kendo ichandri manyo yien koni gi koni. Koro pressure cooker ni miyowa tich mayot. Inyalo keto chiembi kanyo at the same time ipiro, iket nyathi piny kidogo kidogo, unafanya kazi zako up and down.